Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' erokamano kuom medo bedo kodwa okinyi ma kawuono e twak marwa mar ariyo e chenro mar Upiny. Ano kanyo ka en dakika achiel kende tok saa 2 mar okinyi, matiende ni wadong' kod thuolo matin kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Twak ewi okenge mag chako ohala. Antiere studio kae kod Otieno Panya, jalony e weche mag ohala. Wasebedo ka wagoyo mbaka, watwak kotudore kod kaka inyalo chako ohala e yo makare. Chenro duto monego bed ni luwo kochakore yudo permit kata ndiko ohala mari, gino miluongo kanyo kod dho ngere ni registration, yudo permit kaachiel kod license gi omenda ma ponono inyalo bedo godo kapok ichako ohala. Ka wadhi mbele kod twak mar Otieno Panya, bende joneno magwa we aparnegi ni ginyalo chwalo ote kaachiel kod penjo moro amora, abiro bedo kasomogi achiel kachiel. Odiochieng' manyoro nitiere gino malit ahinya ma bende nwaneno kotimore e boma ma Nairobi kae. Kwanyalo mana neno picha ma kamano, ka bende nitiere johand aswekra moko ma bende mwandu magi waneno kanyo ka mago gik ma ji thoro chamo e streets mano ma Nairobi kae. Waneno kanyo nitiere samosa, kanyo nitiere tong', nitiere kaachiel kod smoky mag johala ma bende ne owit piny kanyo. Wacho kanyo ni kanjo ema ne omiyo gigo opuk piny, matiende ni mano en lal maduong'. Kata kamano nyaka sani mano iluonge kanyo ni jomoko luongo ni smoky mayai crackdown. Kata kamano nyaka sani governor e county ma Nairobi kae mano Johnson Sakaja osekwayo ng'uono kendo koro wacho ni obro bedo kochiwo omiyogi 10,000 mar mondo mi one kaka en yo mar kwayo ng'uono, ka bende osingo ni obro bedo ka ogayo kaka kanjogo tiyo nok gipuk mwandu mag jopiny. Kwang'iyo gima kamano Otieno Panya, en gino ma wanyalo wacho ni en hinyo johala. Inyalo wacho ang'e wi wachno? Yes, it is en gima really unfortunate mondo mi jokanjo opuk gik johala. Actually, gigo osetimre gwenge wakara na Kisumo naneno ndalo moro. Gidhi gikaw gik johala gipuko kamano. Ok en gima ber mondo gitim ne johala kamano. But gima do wacho bende, johala ma uso especially gik chiemo mi uso along the street. Apani gima onego timre en ni county governments onego bed ni gin gi designated places ma gimiyo jogi. To kuonde ma giketo ne jogi mag uso gi nyaka gi sure ni ler nitiere. Nikech ni mag chiemo really gin gik ma dhi gi ngima jomoko, ngima ji, and nitiere health conditions moko monego bed ni bed adhered to, especially joma uso gi. But inyalo ka jogi uso gi ma kata na alwora mo use kende king'iyo kaka chal ok inyal gombo. But okine ka gin gik ma ji consume. Sama ng'ato kalo ting'ore, simo ting'o gi no dhige office and all that. Koro conditions kata na mag packaging. Ka ng'ato ya hotel to jo ministry, jo public health, jo public health bro dwaro ni obed gi certificate cha. Diagi nyisa ni ng'ama uso tong' along the street cha, embe en gi that certificate of onge. To mano gik ma inyo ngima jopiny, kata gik manyalo inyo ngima jopiny. But okang' ma county kawo mondo mi oketh gik gino ok ber. Gima de gitimo, de gikawo gi arrest jogi to gitero kuonde gi mag courts magi. But most importantly, county governments ma wan ge Kenya kate onego bed ni manyo ne jogi, nikech gin ing'eni ok inya keto gi category mar hawkers. Gin joma uso ohendini gi enani gionge gi dukni ma giuse. Koro onego bed ni nitie kama oketnegi ma ginyalo timo anigi gi. Ma conditions mag health ka jo county government o make sure ni girito. Koro gibed kaka small outlets mag chiemo, but ler margi, alwora margi oriti maler. Tiparo nang'o ma ponono kata kopogore kod nang'o ma ponono nyalo bedo ni kelo gik makamage? Nikech adiera kata kwang'e boma ma Nairobi kae, nikech iyudo ni nitiere kata johala moko ma kinde mang'eny giuso kata lewni kata wuoche genga paya. To ka giwinja ni kanjo biro, to kila ng'ato ng'iyo kaka ofualo gikego, odhigo kuma chielo. Matiende ni ka kanjo yudi kanyo, moko kawo kata mwandu gi to dhi godo, mabiro kelo ne ja ohala lal. Ang'o miyo magi timore? Jo ohala gi otimo ang'o? Gimomiyo magi timore en niya, and one of the first thing manyaka wache ni uso magi uso go e dier town ok en gima ber. Because king'iyo kata no dukni ma jogi use, seche moko nitiere ng'at ma en oyawo dukane
ochulo gigi te gik manwa wacho ka. And adier wang'e ni gigi chulo te. Kida chulo licenses gi te manwa wuoye ka. Then ng'ato te nobiro to keto gige dho duka nika. Koro ing'eyo ka jong'iepo ok bi dhi e duka cha. Gin gibiro biro to ging'iyo gik ma giyudo e dhoge kagi. Koro the first thing manyaka wach ni jogi timo marach. Mano nyaka wayiere. Koro gima onego bed ni gitimo en ni jogi onego ket nigi chirni ma giuse. To chirni gi like Nairobi ka wan gi Muthurwa market mano bedo created so that jo ohala gi nyalo bed ni giuso kacha. But you see jogi move especially kochopo godhiambo to gi move mondo mi giyud ang'o mondo giyud clients gi within the town center. Koro mae gima onego bed ni bedo stopped. And ka nyalore maber to nitiere markets kata na kaka city market ma wan go kani. And a market that is within town. Koro the county governments nyalo make similar markets mondo bed within town mondo discourage jok ma uso dho dukni jowetegi because when they are doing this gi infringe rights mag joma moko ma bende uso the same things ma giuso gi.